Ubero kinyo sina wena sema kukai. Makatana moloko mayama beiwa. Yadusengi yana duno beiwa. Yitinongi yanyitinda beiwa. Hababa kidi kiyitu dugi. Ubero kinyo sina wena sema kukai. Makatana moloko mayama beiwa. Yadusengi yana duno beiwa. Yitinongi yanyitinda beiwa. Hababa kidi Ne, dogi mani kwa le room na nyorogo tieni. Ango. Gikao kilal gayod ni ibiro to gikao chakolal nade. Hawe. Enango marach. Penja kwogni. Ochik jachien. Nyathini. Widwa bedo marach. Tubrongi ni we are rach kaja kwogni okodwoko laptop na. Hawe. En koko manade. Mom. Naneno mama ni kamulo laptop na nyorogo tienu. Kachiogo kinyito laptop na olal. Laptop no nakao maketo ni room ni. Gikar kanye. Donge wi dex kamisomiga. In gadier. Kwani we are rach. Kwa salok ramuofu. Angoma timereka. Dad. Mama ni no kwalo laptop na. Laptop mawacho no. Na yude living room kai makao matero ne room. Oriambo. Nga uduondi kama no nyako ni joma dongo. Laptop dongo ngagi tracker. Bas, mano wach mayot. Obiro tero ka police. But Dad ngi project na mar school. Kwa laptop mpesa di? Dad, I have a connection to it. It's very personal. Adwaro mana laptop na. Mano tich mayot. Wach no. We police utitije. Pero kamano bondo. Kikijali. Jinsi gogi nga mona kamano. Kata wino bende biro chope higni go hikri aika. Narioko. Ngaka ikra matin. Kidwaro gimora mora tibi wachna. Sawa. Kawuono kitema tubo kod wiya, abiro rodhi del nyowuoy. We buoka. Iwinja? Kamine anakani. Awuoy mariek. Awuoy mawiye waya. Iwinja? Chaki bukri nyisa gik moko ma nonsense. Ero. 20,000 Kenya shilling. Yes. Chaka yuni wuotho kuonda isilie togi madumo mena no ginyinga ikoru mutaka ni jalo ni gigoba 20,000 gingi pesa. Come on. Anani gi pesa manya sponsor lweny mar Kenya. US 10 years. Kendo wach lobno to forget. Winja? Chaki bina gi weche ma pesa is not a problem kuoma. Choke. To jaro ni kawuono yudo pesa mang'eny gi kure. Jaro yudo pesa gi kure yawa. Omera kwa. Kaka ni somo no yamocha. Omera ne. Bwana we wacho kata bwana. Imiyo wa makorech mwase budho nego mera. Omera yie. Yie ni ngeso monam. Jamani jana. Jamani ngi PhD. Jamani. Mak pocho. Ngato dang parno adhi kajuoga bwana. Ini jana midin. Ingi hawi bwana. Amago bwana, kaumago. Mano di cham bwana. Gibeyo do. Cham pocho. Boyna, dunga nyisi abe Quran ka ready gi ma vitu mag music video. Anyisi abe wakawal bwana. Atiyo. Ambe dongero koro akini radi. Hey. Boys. Makuri milungo gani boss move. Yani kelo so mo kata 50. Iwe ni jama noboka dono. Bwana ini setimo part ni koro we mano kora control. Ini gimetimna warad gutieno mondo wa shoot gini. Winja? Fionade.
Bwana, kwani pud warito what? Warito what? Ha? Musani, international, wan ka indigi Dao Sedonjo, director en mar Wasafi, ang'o mwarito? In gi mitim na maber, biguti no mondo wa shoot gini watieki. Iwinja, bana mae magima golowa oko. Mae manyaka golowa oko. Iwinja, make sure ni rwako lewni moko manyilni. Iwinja, manyilni mag video, inen mamite TV. Iwinja, kasi ngini ya nyakwa many Vixen. Donge? Kosu dongi nyalo biro gi mbocha. Bwana, mago story magemi chako go kendo. Bwana msanii ma international yok wang kaka iwang no. Ha? Gimora mora wan go ang'o makoro waremu. Ha? In B-boy na. Ngano. Ayego. International. Ha? Ne. Igolo ngage kani? Jonam. Negi wacho ni kawuono ne asomo ne gi yama maber. Magiuto nano gimiya pocho. Un gi bura maduong' e polo malo gi yien. Nango? Ng'wedo itgi uchamo, ng'wedo itgi uloso go yath. Mogo be ng'wedo uywerugo. Habs ber gi del. Lakini kwan chiaye wacham it oboke pile. Kawuono wachamo nyamami. Akwan ma aloda. Aloda migo ninduru kama yao. Gima onge kata remo. Aneno kaka wuone mor. Jonam. Jogo joma beyo. Ya paro dalawa. Puna neno nyathicha. Nyathi mane? Mana kuni nalikucha. Okang'eye to nonyiero koda koringo biro mako lweta. Gino sechanda. Mano gima ni machon. Gima anyi. To nalek nyaka karango. Adwa ng'e jogena, jodalawa, kwerina. Mai dala ni sani akwany. Amor ka in koda kae. Wated ni rechi cham. Akwany. Ang'o matime? Okanyal geng'o gi. Geng' ang'o? Aneno ka gimedore. Madhiadhni. Dhi mi cool down mondi wuo koda maber. Asika neno nyako manyocha leko. Nambe winjo kaluonga. Nam to ber koda lakini an gi feeling onyalo nega. Negi. Mago mana gik mikete pachi. Karo winjane kaka agolo gi e pacha. Kokamano, ini bogoya gi neko. Karamanjo dala ugi jo. Nade. Kata nyinga e makia. Okibinyalo kendi. Adhi konyi kumanyalo. Sani to koro kwe wi.
kiny wanane kaka watimo. Wadoge tich. Kwanyabo kiywe onge tiende. Ang'o madhi mbele kae? Adhi na kawuono. Onge kumidhie. Ambe nyaka many kaka chwo wetena. Pokitegno ne dhi e nam. Donge ineno gima notimre kawuono e dho nam? Nilwar piny e mbele ji. Ang'eyo. To kara en ang'o? Amna ema kadhiye. Tanyalo yudo duoko mang'eny mag penjo machando wiyagi. To dong namno nyalo muonyi kendo. Mipaka wang' lit idhi chuth. Kwan. Okaikra mar neni kidhi. Mar dak kae kionge. Singna gibro duogo. Biro duogo. Radhi. Wuok kapok aloko pacha malor ne e yodni. Erokamano. Ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa
Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chi. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo thumbe miero sana katogo mbaka tu pole tu. Tichangwen en chieng jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang e ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio e Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Kuka. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simtozo Kinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Buan, ineno kama koro uneno udonje ka. Hai. Ne lo kaka ngima ka. Tapenji. Yes. Ma e gweng'u kama onyuolie koso makaru. Dala wa ineno godi cha. Iri era piny kandu pinja ko gi jaro to man tiyot. Winji ga. Winji wawinji mang'eny. Pato serious. Wasebedo kwa winji jaro. Wasebedo kwa winjo umbi. In fact ana ng'eny pinja maloka osipna ni mabedo ga Kenya ka. An thoth na dhega oko samoro an Canada, Japan, Norway, aringa yore na mamoko. To wala matimo en mwandlo. Uro kakari. Mama. Mano mara. Mama lopi wuon Kenya ka tung koso. Malopa. Mama ri wuon. Mama no mano wena ka sabuno kiere na mo. Malopa. Lo wach ne ber an tich matiyo tijlo. Kiwinjo Talanta Stadium. Kamine no ma nya uso ne serikal. Sani lungane Rao Stadium. Ane mana uso ne serikal. Kineno kata bena bato urupa ka hotel moger kanyo no. Mano kara. Ane ma uso. Iwinjo. Iwinjo. Kato bed ma SGR. Kamine no ma SGR ringeno. Kune mino no mo ringego. Ana wuone mana akonyo. To kata mana campaign mag serikali. Iwinjo rais o deki akure. Fuel mag campaign mag ndege. Ana ma wuone matimango. To pesa guwuok meloka. Ana wandlo ne masego sani koro mwaka na kia ni maradi. Iwinjo. Wan mana giusipra mina wan go kani. Aninya seda ogena.
Silenge ni dano kao, dano chaya gipana unge pesa, ni kanyali kata sero. Mera. Iwinjo baba, adwa ni mondo wakony wuoyi wadwa. Wuoyi we yuago, ng'ama dichuo yuago wach nyako nikech pesa. Jo mine ni romo gi the right people muni giromo go for money. Jo wan koro mane ineno wach nyako kik uchandi wach pesa kisebedo gi lweti. Ibiro dwaro nyako midwaro sa midware gi kaka idware. Mera abno to en nyako machal nade maditami yudo ka in gi pesa. Iwinjo. Lobni adwa ne gi samo wuoyo kodini. Wami sign no contract wakawa lufu moro prebich wakete lweti zani deposit zani eto kwase mi deposit koro wadugo mna tieki to an wan koro lokoro marwa wabwa nyalo neno kakwa time wagere girwa wabro usane ngato ok mana kamano iwinjo koro an ok adwar gi kadwa ni mondo sign contract mondo koni ni wan gi miloni pesa ok waywag be pesa ok waywag wan ok waywag pesa be wabe ok wamany pesa mamanyowa iwinjo koro ma endi 50,000 adwa ni kaw pesa no ti make sure kise sign to wan koro iritwa mano biro kelo balance wa to tikore wacho assign sawa sign ne ber mana yeah in koro pesa mwamino mano 50,000 magi kata onge tie somo unang'e mtiko in koro in sign kanyo koro by the next time mwaduogo wadhi medi moro no koro officially in koro in land agent marwa iwi ubed agent marwa maka amadi manyiso ni area ni kata ibe kiwinjo weche lope moko titemo mateke makono lope go to wan waoro ni mna pesa no mano gimo biro tep yeah erokamano baba erokamano sio thank you very much asante sana ndugu yangu thank you very much haya uriembo mabere haya sawa Asai ya kwanyo. Kidhie na mtiritri maber. Na mjuak. Na mnigiweche mang'eny. Asai ni koda. Na mlunga. Wadhi amany kachuo wetena. I'm here to inquire about the graduation. What is your name and admission number? Obondo, BA 00411920. You can't ask about someone else's graduation status. And what makes you think that I'm not Obondo? Okay. I knew it. Wangi Techno, CMT normal. You discontinued classes 3 semesters ago, even after being paid for the whole fee. Thank you so much for your service to the nation. Sawa. Bwaniyeni kwarano nyisaga chon. Ninamka na mogangore mapek. Makidhi ego tieno to nyakiritri maber. Iritri nade? Ineno wan mwa madho yathni. Kapo kwa dhina. Iparo nwa fuo. Tokaya totami bwana. Toka chukanguro tiketi ofuko. Nikech jachien oluoro chokanguro. Oluoro. Jachien oluoro anguro marach. Tugo mer. Akwani. Aneno ka wachni okiyie godo. Okoyie godo. Wachni okoyie godo. Daman. Anaparo ni magi gin mbaka. Mbaka majigo yago en kech ogi understand gima giwacho. Mano mana pacha. Ondie. Yani ini paro ni mama na mbaka dong. Wachne. Bwana igena na seromo gi jachien. Rigiri kama. Enamka. Kendo gotieno. Ing'eyo nalupo kenda. Kasta neno mana gimoro marateng' moyugno. Kabiro ira. Kasto? Ing'ena atemo afwaye gi ngai kama to lokore yamo. Yani apo mana kayamo moro mang'ich fi kale ita kama. Yamo mang'ich kale ita. Ai. Mera ita no bedo mang'ich. Akwai. Kara enang'o? Kende nango motime? Ang'o matimo jamani?
Akwai. Ang'o motimi bwana? Were gi nyithindogo. Mane ga ikitgi? Parani an natero mana laptop e room ne. Gionge ga shukran. Hawi to ero berbere. Nyadusero. An mam. Hey. Nyako. En ang'o mitimo oko ka endi to sende oriti jokoni? Okadwa nyako mabeta beta nono. Mos mam. Kik inyisa gik miwacho nago. Kal kae piyo. Hello? Obondo, siku mingi. Wewe iko jua kwa nini mimi iko piga hii simu? Ha? Najua anashughulikia. Muzigo hapana bado hapa nafika Uganda. Siku ngapi sasa nangoja Hotel. Elewa, unajua barabara siku hizi ina shida mingi sana. Polisi kila mahali, kila pahali. Polisi iko, hapana iko, hiyo hakuna shida yangu, hiyo iko shida yako, Obondo. Kama biashara nashindwa wewe, mimi natafuta dealer ingine. Nasikia Obondo? Naelewa. Look now, good. One more week. Ama mimi iko kuja mimi mwenyewe. Ini be mapunga ya. Hey. Well. Hey, Akwai. Imako ngai kanga musega tiyo tijni. Aye kata wach ngaye bwana. Inyalo paro kaka no somo nwa yamo kwa dhinam. Aparo. Omiyo wamako rech mang'eng mapok wamako chakre higani. Omera. To kawuono kwadhi kodiena. Na. Hey. Akwa iluoro pi. Mae madhar bwana. Ne kako chwere. Ne kako chwere. Anene. Lweto ndi sopal. Yen bwana sani koro oripedhi mbele gi tero chieme ot midake cha. Nono to gibo chako kuodhi gi jogweng pare. Bwana. Hey, ing'ama dichuo. Dangi bed nadi nini yo tipidhi gi monario. Ng'ama dichuo. Bwana. Bwana kikimak na en manangera tu. Wangero ya. En manangera ke. Wangero. Kikimak na bwana. Angeo. Hey. Musani International. Ndio kudonjo, ndio kuingia. Tukaraire jok moko. To bwana Jimagi. Ladies hi. Hi. Onga yao. Ndio neno. Gigide chal mana gik ma hawin tiere goyo otka. Ere kamera. Ere gide director. Bana gigi gin original anyisi. Winjo. Director ma madong director ma Wasafi. Ngani ngamo di jaka no bika ogo simbe moko ma international. Anyisi adier. Ndio anyisi. Jaka no bika. Wasanii ba Kenya. Hali vipi? Fiti. Sani. Kwa salama? To ere kamera. Bato kamera mangano ntigo no. Sim ngano noma. Sim no noma. Mane sim anche ngani shoot go music video ma Diamond ba latest. Bid most bwana. Inri to go teach. Jameni, time jo. Wasanii wa Kenya mnanishangaza sana. Ya onga ya. Ja Kongo ja wacho kendo mana che Kongo ya. Bana poro Kongo nade bana manga modich. Manga mose wuotho bwana. Manga mose kalo Congo forest. Nyako bedi gi Congo lis moro matin mo ji amigo. Ukabondi bwana. Aya kara washoot kanye. We apangi koro. Erego. Shika hii. Oga yamo.
Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima. Donje viewsasa.com. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile